Rowere manie bwo higni 18 okwa mondo thegre gi tiyo gi yedhe mamero ji, kuong' kod timbe moko magalagala e kinde ma piny owacho dhi nyime gi keto okenge ma kedo gi kuong' ma ok opuodhi pacho ka. Jalup jatend migawo apisi mar jotend migepe Isaac Mwaura wacho ni nyathi ma wuoyi ni kama tek ahinya te masawa mar piny Kenya, kama thoth oganda tiyo marach gi kuong' kod yedhe mamoko. Ojiwo rowere machuo mondo bed modich kendo many yore mag loso omenda, ka komanda mar obila e sub-kaunti ma Thika bende nokwayo rowere mondo mi oriwre gi obila e apedha mar kuong' ma ok opuodhi. Unakuta wasichana ndio hata wanaongoza shule, lakini watoto wa mvulana wanaingia huku Thika, wanaanza kuwa chokora, wanaanza kunywa madawa ya kulevya, wanakuwa watukutu, hawamalizi shule, na hata wakimaliza wakikosa kazi wanaanza kunywa pombe, wanakuwa sio watu wa kutegemea. Na hiyo itaathiri jamii, kwa sababu saa ile mtoto fulani hawezi akafaidi jamii, basi yule anaumia sisi mzazi. Tuol mochung' ne neno n'oganda yudo